dhi nyime no. Ka wadhi nyime en ni apisa mag duol mochung'ne kedo gi yedhe mamero ji NACADA omako achije 5 mitudo gi wach loko ohand kong'o kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi e alwora ma Kongowea e kachung' bura ma Nyali, Mombasa. E apedhano manotim e bwo arita mager mar obila, moko kuom achije ne otudi gi ketho mar loko ohand kong'o e kuonde mokiewo gi sikunde kendo maonge kod lesen moyienegi loko ohalano. Apedhano timore seche ma bende duolno mar NACADA oseyango ni kong'o, ndawa kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi osebedo kiuso e pacho ka, gino ma kidek rocho ngima oganda mathoth matiyo kodgi. Even without scanning first. Naona kama zinafanana. Fanikiwa kuwashika washukiwa 4 ambao walikuwa wanauza sigara na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndio nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua, na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama NACADA tunaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. We feel like we are not the little that we have, we are capable of buying. That's why we have got this kind of wine and spirits. So erokamano nyakwara Mogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo